Inotino matarik prero kod achiel dwe mar adek higa mar 2025 machiegni weche manyien mag oimore kama koro sirikande mag gwenge osingo mar loro counties kata tije madhi nyime counties e thuolo mar ndalo 14 kagi ywak ni sirikal mamalo tuono gi pok mar omenda gima giwacho ni kidek nuro chutho counties kaluore kod rem mar omenda. Kopogore kod mano nyakwaramogi bende koro oganda mopogore golo duond gi kotenore kod gwelo manyotim kod jatend piny William Ruto mar jogoro mongirore mabende koro nochiwo ne ogaye mar ODM Raila Odinga thuolo mar medo joge manitiere e sirikal. Warangane mokom weche mawamiyo pek. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Riuro governors obogo chungo chenro mag counties ka sirikal mamalo kochulo gigo pegi. Korka kore kanyo miye nafas mondo uliek joma odwano bed kume to nyo ming'iyo Kenya te nyogo wange konde te ma Kenya gitine oganda motegno gideliver manifestos mag UDA to kendo manifestos mag ODM. Jopiny kod josiasa onyiso mor margi ewi lokruok mane jatend piny otimo e sirikal mare odiochieng' manyoro. Kawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi jumapil. Wuok tich okwabi chulo ushuru mar kaunti. Kamako bi morom kodwa. Jorie matatu e kaunti ma Migori obogo weyo golo osuru poni piny owacho ma kaunti no okochopo dwachgi. Machiegni akoromogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 236 waidore bende mbui mag oganda achiel kachiel yudwa kanye mbui mar Facebook inyalo twak kodwa bende mbui mar YouTube mbui mar X TikTok kachiel kod Instagram. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni governors obogo mar loro chenro duto mag counties e thuolo mandala 14 mabiro kagiseyo sirikal mamalo kuom rem chwalo ne counties omenda duto kaka dwarore. Governors dwaro mondo sirikal mamalo chwal mapiyo pok mar counties maromo silings bilion 78 gopgi mar dweche adek ma sirikal ni gode kind dwe mar achiel nyaka sani kaachiel kod omenda magiwacho ni sirikal ong'wano mochiwnegi kod joma chunygi ng'won monego ti godo e dongruok mag chenro mopogore counties. Maha higni 15 nyaka ne Kenya yang loch gwenge ywaruok mochwere wi pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod mag gwenge pok orumo. Ten counties koro sundo sirikal mamalo mondo chwal omenda duto mowinjore mi counties kagi ywak ni chenro mathoth mag counties ochung' e wire mar omenda. Kagi loso gi jofwambo tok romo margi riwruok mar governors onyiso sirikal mamalo mondo gol mapiyo omenda duto mong'wano monego chope counties kao kamano to gibiro chungo chenro duto maggi. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Kopogore kod rem chwalo pok mar omenda ni counties bende ywak ni sirikal ong'wano omenda mar bilion 38.4 mano chiwnegi kod riwruoge mag pinje maoko machiwo kony ne dongruoge mopogore counties. Kenya shillings 24 billion are conditional grants from donors to support critical county projects in healthcare, agriculture, fisheries, water, roads, slum upgrading and infrastructure development. The other Kenya shillings 13 billion additional allocations from the national government are to fund jointly agreed ongoing projects such as industrial parks. Governors onyiso luoro ni poni sirikal ok ochwalo omenda gi biro bedo matek mondo joma moko chiwre mar konyo chenro mag dongruok e counties. What message are we even sending to the development partners as a country? We're very, very concerned about this, and we are asking that the national government and the national treasury who made the amendments, blatant amendments to the conditional grants from development partners to immediately reinstate these resources and to start demonstrating that they actually do believe in devolution and understand the importance of devolution in service delivery. What is the interest of the national government
in ensuring that projects are not implemented in the counties using donor money, because even when they don't include it in the budget and they cut it off, do they move it to other projects contrary to the conditions of the donors, because they have prescribed conditions how this money should be used? Magi timore kinde magope nuro counties mathoth pachoka gima kidek nego chutho sirikande mag gwenge. Hivi karibuni itafika kwamba hata kupata wanakandarasi serious kuja kufanya kazi katika counties itakuwa shida kubwa sana. Ndio naona kuna mrundiko wa pending bills kule mashinani. So sisi tunaomba tu kwamba treasury ikuwe neutral. Ikuja mambo swala ya ugawa fedha kati ya national government na county government. Elipot mare jatend migao mar omenda John Badi nolero ni thoth counties ne ok onyalo tiyo kod omenda duto magi komenda ni gima nomone oro negi omenda mamoko kendo. Thank you very much. Kawadhi nyimeni moko kuom jotelo kod jopiny orwako lokruok mane jatend piny William Ruto timo e buch tend migepe mare kendo miyo duond bura mar ODM jogoro mogirore 7 e sirikal mare. Kuom jogoro mogirore 7 go mane ODM oyudo, oganda luo ne owuok gi jogoro mogirore 4. Gino ma jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod MCA makileleshwa Robert Alai wacho ni en mana chakruok mar gik mabeyo ma oganda luo dhi yudo e sirikal. Jafo marwa ma siasa Chris Owino miyo mathoth. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga oyudo puoch gi pako kuom josiasa kod jopiny kalore kod lokruok mane Ruto timo sirikal mare odhiambo manyoro. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod MCA makileleshwa Robert Alai opako William Ruto kuom miyo oganda luo lemo 4 mag jogoro mongirore e sirikal kagiwacho ni ma en ranyisi ni gik maber ni eyone oganda luo. Aneno ka koro counties wate wantiere gi jogoro mongirore e migao ka migao. Koro ker kuponi oyudo nafas moro chako med Siaya nigi waziri, Siaya wanaseno ka ntiere gi waziri, Homa Bay ntiere gi waziri. Ko chako yudo waziri mokareyo ubola achiel Kisumu to chako bol moro Migori. Ahinya Migori chako bola ne moro achiel Migori. Gima gino dhi konyo wania kiyale cabinet to koro jowane kanyo e counties wa 4 jowane kanyo. Kiyalo e kombe mag permanent secretaries joge wa be nitiere kanyo. Gima notimore nyoro en gima ber ahinya ko kalo kuom jatendwa Raila Amolo Odinga gi ker ma piny ka William Ruto, nkech waneno ka gineno wang' Kenya. Ineno appointment manyotimore nyorogo nyo ogolo jok ma ok par ni tiyo kata jok mosebedo ka tiyo marach to ket jok miparo ni nyalo loso sirikal. Ineno ka ne wawacho e ODM ni wakelo experts e sirikal, to experts mane wakelo go no bring value ne sirikand Kenya Kwanza. Koro wamero bedo ne wawacho ni ka wane sirikal ni to wane sirikal mondo piny okwe, ok wadwa lweny, ok wadwa tungni. Mark Nyamita kod Robert Alai kata kamano ogolo siem e jotelo duto makaluo ma oyudo thuolo matiyo e sirikal mondo ti kod thuolo makamago e chwalo dongruok ne joluo ma ok ng'iyo igi. Njo nyiso ker ni kuponi omiyo oganda wa telo to ng'ano dhi ong'waso gino mondo nobed godo e yode, to wan bende wabo chako miyo recommendation ni ng'ano nyaka gol. To be wan kata bunge wan mobro move the first motion. Komi kom ok en mari, en mar jopiny. Ahinya wan kaka oganda mosebedo ok e opposition igni mang'eny, joge wa moyudo tich nyaka ng'e ni giyudo mondo gikony ko oganda wa. Mang'a modonjo to wiyo wil, dot modonjo gono e mobro manyo ne yo mamonde mbuwuok godo. Jotelogo okwayo oganda luo mondo osir lwedo riwruok e kind Raila kod Ruto ka ginyiso geno margi ni oganda luo dhi pono olemo machwe kendo mayom e ndalo mabiro. Aparo ni becho te lemo mar joluo manyocha gilemogo sani dhi bedo answered, nikech aparo ni this is the best opportunity mar kelo lokruok e Kenya kae. Kamagi e timbene mag gwelo jowa, kamagi e timbene mag kelo no maendeleo. Nyasachiel Ruto koro wadhiga dhiya nyaka oko maonge kamoja kwa bare. Kendo onge dok chien, onge go kona straight nyaka 32 kata mbele kanyo bocha kwa ng'iyo ni tere ka kipango kwa dhi mbele. Chung market gi mano bende okaw kod moko kuom jopiny e counties ma Kisumu, Kilifi kod Kisii mane odwoko erokamano ne William Ruto kuom gwelo yowuotgi kod nyigi e sirikal mare. To wabuso waso e kik wadong oko, gini koro ok wadong oko. Wane chuny kanan tir
wadonjo Nazareth kuma mo gi mor kich nitie hani. His Excellency the President wako experts sirikandni matienda ni wan kaka luo sani kata chunywa wegi onego bed maber nikech karamae kanan mosebedo ka Raila Odinga landonwa pile adier wan kanan nikech waneno sani ka jowapono olembe ipononwa adier kendo waneno kirwako jowe tije teni kata jowa koro bende bed chuny maber mar paro jowa manoko ma ok oyudo tich chuny go bed maber mar ndiko ji tich sani. The Dr. Oluga awacho ni mano otimore makare nikech ang'eyo ni en gi lony manyasani kendo makare modhi terowa godo mbele. Odhi umonwa gik moko matindo mane kelonwa tungni koni gi koni mokwongo kaka SHA odhi terowa mbele. Mar ariyo en been represented fully. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar somo Julius Ogamba ogolo chik ne mbalariany kaachiel kod kuonde tiego tije lwedo e pacho ka mondo miyo yaw thuolo ne jopuonjre mayando timo penj mar klas 12 higa mokalo mar oro kwayo mag donjo e kuonde tiegruok go. Kane oloso Mombasa bang'e yawo ayanga ka tiegruok mar Mvita Technical Vocational College, Ogamba koni piny owacho sani keto maino mar yawo kuonde makamago e counties duto mar reso kwan mathoth mag jopuonjre ma ok yud thuolo mar dhi e mbalariany. Olero ni e bwo aguch omenda masiro som jopuonjre mar HELB, piny owacho wang'ni ne oketo thenge omenda moyo bilion 32.7 mar siro jopuonjre moyo gana 195 e kuonde tiegruok makamago. I have asked COOPS to open its portal this month for the KCSE 2024 candidates to apply for placement into various programs in private and public universities for the 2025-2026 academic year. I urge all the 246,391 students who obtained a mean grade of C+ and above in last year's KCSE examinations to apply for placement once the portal is opened. We are prioritizing the construction of new institutions and expanding of the existing ones to ensure every county has a modern TVET institution, thereby bringing training closer to the people. There are certain things or certain resolutions which we gave, and one of them is the institutionalizing of linkages between the industry and the TVETs. That's extremely important because, and also with the government projects, because the councils in TVET are supposed to have people from the industry. Remember, TVET, it's a matter of hands-on. It's hands-on, and most of the experiences these students or the trainers, they will get them when they go also to the industry. So there should be that symbiotic relationship between the industry and the TVET institution. Moko mjod bura mapacho ka opoya aguch omenda mar NGCDF kagimedo ni ber mare osebedo ka nenore e kor gwenge mapacho ka. Kagiloso e kinde pok mar omenda mar shillings milion 72 ne jopuonjre maonge kod nyalo e kar chung'od bura ma Eldama Ravine, jod bura go siemo wang' jogo madwaro mondo chung' mich mar omenda kowuok kuom aguch omenda mar NGCDF. Jod bura ma Mogosho Ruben Kiborek omedo ni kata bed ni kaunti ma Baringo ne ochiwne omenda moyo bilion 90 e kind thuolo mar dweche 12 mosekalo, dongruoge pok oneno malach. Pogruok ma kamano wacho ni oseneno e aguch omenda mar NGCDF kotenore kod okenge mag chwalo dongruok. CDF is here to stay. And I want to thank this committee, YANASC, for what they have done. They have led the National Assembly and the Senate in the process of amending our constitution so that CDF inakuwa entrenched kwa katiba. Watoto wako na sisi tunahangaika sana kwa sababu hatuna TVET ingine, hii ndio tuko naye. Nilingojea audit ya hiyo pesa, nilikuta watoto ambao tulikuwa tumepeleka huko 200. Ile tuliona ilikuwa applied na nilipatia kila mtoto 15,000. Ile ilikuwa applied ni watoto 84. Ingine ikaenda wapi? Kuna wale watu wanasema CDF ifutiliwe mbali, CDF haisaidii,
sio kukaa pale Nairobi. Kama kuna pesa imeguza mtu wa kawaida, ni pesa ya CDF. Ndio pesa ambayo inatengeneza madarasa. Tunaweza kuona kule nyumbani ambayo imebadilisha maisha, au walimu wenyewe wanaweza toa ushuhuda ile kazi CDF imefanya, na inaonekana it is feasible, it's life changing, na watoto wetu wanasoma katika environment mzuri kata ya CDF. So ni kwanza Jakom mar riwruok mochung' mar jopuonj mano Kupeto Mboko Milemba oseyo chenro mar idho jopuonj ngas ma osebedo kadhi nyime kobedo ni chenro makamano ok tim e yo makare. Milemba wacho ni chenro makamano pong' kod dewo wang' ka jopuonj mowinjore oidh ngas osemoke grup achiel mar tich kuom thuolo malach. E seyo mare owacho ni TSC machiegni ni ne oidho ngas jopuonj mane ondikie tich mana bang' dweche 8 kende. Milemba mabende en jaod bura ma Muhaya ne loso skund sekondar ma Sunzu e kinde mane ochiwo pok mag basari ne jopuonjre maonge kod nyalo. Nataka kuambia wale principals, tumetoa statistics ambao sitaingilia sana. West mwaka jana Equity wana check watakuletea hapa. Wanyambe kasi basari ya 36 million. Lakini kama bunge tulitoa pesa walimu wakuwe promoted. Lakini Teacher Service Commission promotion ambao wametengeneza nataka zisimamishwe zote. Sababu hawajafanya kazi nzuri. Au wamechukua walimu wengine walikuwa wamemaliza miezi 6 katika grade 1 wamepewa promotion. Na hao miezi 6 walikuwa promoted mwaka juzi. Anamaliza miezi 6 promotion. Miezi 6 promotion. Na wamewacha walimu wengi ambao wanapatikana hapa Western, Vihiga kuenda Kakamega, kuenda Rift Valley, kuenda Kenya nzima mpaka Central, ambao wamekaa katika grade 1 kwa miaka hata 6-7 hawajapata promotion. There's something wrong happening at the Teacher Service Commission. I'm asking the Teacher Service Commission to stop those promotions, halt them so that they are fairly done. Kweth moro mar rowere koro wuok oko kendo seyo aput mochung' ne yiero jakom mar yiero jakom kod commissioners mag IEBC e wire mketo rawera mora mora e joma gichwalo nyingegi. Rowere go wacho ni onge rawera mora mora mano yier mar dayo dhoge ne kom mar jakom kata mar commissioner mar duol mar IEBC kendo thuolo mimana jogo ma oseti sectors mopogore opogore mag sirikal. Gimeno ni duol mar IEBC chalo gima biro bedo kaluwore gi mosruok e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. The over 200 young people who applied to be commissioners in that IEBC were not shortlisted for the commissioner positions. It's so unfortunate that Kenya is a young nation with an average age of 19 years, but a critical commission such as IEBC Commission that deals with the critical issues of election in this country can decide to lock out the generation, the future generation of this nation. Tuna shida na chochote. Tunataka hata for the first time. Hatu kuweka mama sisi hatuna shida. Ni kuweka kijana hatuna shida. Lakini mambo ya kutuambia bwana Charles Nyachae ambaye tulianza kumsikia before nizaliwe mamangu akiwa kijana. Tena sasa mimi nimekuwa naenda kuwa mzee. Bado tunasikia Charles Nyachae tumekataa. Na hii nchi na tutaki IEBC ya handshake, hatutaki IEBC ya dynasty, hatutaki IEBC ambayo inakuja haijui kuna kitu mchipuko ambao unaitwa Gen Z, haijui alpha, haijui vijana wadogo. Tafadhali sisi tunasema bwana chairman, ikifika na wakati wa kuselect, you have to consider youth. Kama Duol mochung'ne rango kaka itayo tije mag sirikal mong'ere kaka ombudsman koro chiwo ndalo 60 ne jatend migawo mar lowo ma pacho ka mondo omi ochiw duoko margi kotenore kod ng'ur mar duolno kata ma duolno osebedo ka chwalo negi. Kaluwore gi tend duol mar ombudsman giseyudo ng'ur ma kwan gi dirom 392 chakre higa mar 2019. Efinya Kidi ni kod ler mathoth. E kinde mane gitwak kod jofwambo, duol marango kaka itayo chenro mag piny owacho e sectors mopogore opogore kata ombudsman oyango ni kwan duto mag ng'ur ma giseyudo kowuok kuom oganda jo Kenya kendo chwalo ne tend migawo ma lowo pacho ka romo 392. Kuom mano 186 oserangi motieki ka 206 mamoko chal margi ok ong'ere. Kaluwore gi jakom ma duolno Charles Dulo,
Ywak maduong' mar oganda jo Kenya en rem migawo mar lowo tayo tije meke e kinde mowinjore wirani girito kuom thuolo malach mondo giyud duoko e wi ng'ur ma gichwalo. Cases mag jo kanyo no ok ti maber gin mag leo loko puothe, gin mag leo ng'iyo ni to puodho ni en mar ng'a, gin mag loso weche mag ardhi sasa mitimoga online platform nikech nitiere registration manyaka dhi through that system no sani chendo nikech samoro okoti, samoro puothe midwaro go onge system, samoro nying mang'eny onge. Dulo bende omedo ni oganda osechwalo ng'ur 81 e wi apisase migawono mok chiw kony ne oganda, ranyisi mar atamalo 21. Mamoko gin kaka ng'ur 29 mochwalnegi tok gikawne okang' mowinjore, buche 26 mong'ad rietha e kind mamoko. Nitiere cases mang'eny mag jo registers ma ok bed ni gini office, ok gimi jo piny tich monego bed ni gitimo in places kaka Kilifi, Kwale, Tana River. So kendo gik mang'eny ni jo ministry no kiwuoyo go to wigi ok giling' aling'a pi, ok giduok penjo, ok gitim ne ok ginyisi gima timore. Koro jo piny chandre ni en ang'o matimore e kes nikech kata kidhi kanyo onge ng'ama nyisi gima timore. Kaluwore gi ma, duol mar ombudsman ochiwo ndalo 60 ne jagoro mongirore e migawo malo Nixon Korir ka gigeno ni e kindego ng'ur 206 machal gi ok ong'ere ibiro lu kendo tieki. Wamiyo PS ndalo 60 mondo o address gigo kendo nyiswa kaka bang' mano kaka gidhi keto chike manyalo konyogi mondo gimi jopiny oyud tich madwarore. Kendo gipuonj jotich matiyo e lands kaka ginyalo wuoyo gi jopiny ka ji obiro yudo kwayo tich mantie kanyo. Gigeno bende ni ten migawo mar lowo biro tiyo kod yor lony manyasani mar mbui mar rwako ng'ur duto mochwalnegi kendo chiwo lipot e wi kaka migawono tayo chenro mekgi kuom thuolo ma dweche 3. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. E kinde ma piny ngima dhialo odiechieng' mar bunge, oganda jo Kenya otiyo gi thuolono e pidho yien e bunge mopogore mantie pacho ka. E kaunti ma Nairobi, riwruok mar Friends of Karura Forest ne omedo bero chia mar bunguno mar Karura kama ne gipidhie yiende manyaluo. Jafwambo marwa Antonia Chayo lerono mathoth. Piny Kenya ok nodong' chien kata matin e kinde ma piny mangima ne dhialo odiechieng' bunge. Mana kaka jo Kenya mamoko, riwruogno mong'ere kaka Friends of Karura Forest nodhialo odiechieng'no ka giyango kaka gin gi dwaro mar duoko chia mar bunguno. Giyango ni bunguno nokethre kinde manigero reru mawuok Mombasa kochimo Uganda. So the future of Karura Forest is secure when we do these sort of things. In this rainy season, we expect to fill 15 hectares that we have removed eucalyptus and others with these glorious African indigenous forest species. During the construction of the Kenya-Uganda Railway, you realize that steam used to be powered by, the locomotive train used to be powered by steam. And for you to get steam, you have to boil water. And for you to boil water, you need firewood. So there was cutting down of the native tree species or the indigenous varieties of trees and replanting with what was thought to be fast growing. Mana kaka Professor Karanja Njoroge lero, bunguni nigi ber matamre gi nono, moloyo to ne jodak mayudre boma ma Nairobi. This forest is very important in Nairobi because it is the lung that takes so much of our carbon dioxide into the trees. So Gong Road Forest and Karura Forest are very important to this city. Eli Kogei, mabendo chung ne chenro mar duoko chia mar bunguni, lero gimomiyo gisebedo ka ging'ado kit yien moko e bunguni, gino mosekelo mbaka mathoth pachoka. A native species would do well because even yourself, when you're taken to your home, compared to being taken to a foreign area, you'll thrive well in your home and survive in the other area. So I would advocate for the right tree, for the right place, for the right purpose at the right time. Kwani yen maro malfangwen miadek, no pidhe kindi nyasi ni mano kelo migepe mopogre opogre, kamoting'o nyaka jopuonjre. I am very proud to be associated with the CFA and working with the Kenya Forest Service
to preserve these small forests because it's only 2,000 hectares. And we are going to preserve it by converting it all to a conserved forest ecosystem. That means it is supporting small mammals, it's supporting monkeys. Mana kaka oganda e piny mangima chano tiyo godo chieng' ni bero bunge mapachoka. Jogo matiye bungoni maduong' mar Karura nigi geno mar duoko chia mar bungoni. Kowuok e bungu maduong' mar Karura, an Anthony Achayo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Anthony Achayo. Mano bende makelo yueyo mokwongo chenro en maro imore. Aneno ka uoro te kanyo kinda anapogra gi ojendego e paro. Post machalo kaka mar jakom mar IEBC dwaro ng'ama osebedo ng'ama duong'. Mano kama ok dwar ojana. An Green Army Chief Gor Mahia 001 osiep Dr. Raymond Ombolo. Mano jaro soja kanyo. Erokamano aneno kanyo ka Nick Otieno bende wacho ni Ramogi TV neno maler. Kata kamano weche mag gwelo ji e sirikal biro miyo jo Kenya tiyo gomenda mathoth mag chudo mano pacha ka antiere e gwenge mag Kano County ma Kisumu. Erokamano Beatrice Okelo wacho ni Ramogi TV neno maler. Erokamano kuom kelonwa weche manyien kendo miyo wang'eyo kaka weche dhi. Lydia wacho ni weche manyien neno na maler. Aneno imore makare kantiere pacho Kisumu dala. Erokamano nyaka Ramogi wayueyo matin. Waduogo gi weche mamoko. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Opako moth Yesu duto te. Amiluonga ni Evelyn Mudoka. Mondo miyudi galagala kaka skiza tuon mari, ni *860*416#. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Machiegni kendo komanda mar obila e kaunti ma Nairobi wacho ni gidhi neno ni chuk mar kum kata chik mar kum ne kambi geche ma Super Metro kete tim. Omiyo siemo weg gechego kod jowuoth ni ka oyudgi e gechego to giduto ibiro kawonegi ondamo mar chik. Magi timore sama riwruok matayo gechego to dhi e doho mar kwayo witoko kum mane omigi to kondakta achiel kuom gechego ne diro jawuoth moro oko mane chomo owito ngimane. Metro watakuwa affected. Then those are supposed to operate. Tuko sawa. Oh. We have put strategies in place now to implement the suspension so that any vehicle belonging to Super Metro that will be found operating along the public roads will be impounded according to the law. What was done this week to do a blanket suspension for the operation of Super Metro was a bit unfair because, one, we have so many investors in this industry that are servicing loans. We have so many passengers who were depending on
the services of that company. And today in the morning, if you could see around the terminus, there was a crisis because there was few matatus on the road. Jore matatu e county ma Migori obogo weyo golo suru ne county no poni piny owacho ma okochopo dwachgi mag ma oting'o golo johala matindo matimo ohala stesende mag nyamburko duto e county ma Migori keto taya kaachiel kod ler e kind weche mamoko. Jafwambo marwa e county ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. Jorie matatu gi e county ma Migori mane wuok e konde duto e county ma Migori ywak ne gisebedo kod midhieche mathoth mabende gisekono kata piny owacho ma county ma Migori. Kata kamano piny owacho ma county ma Migori pod odagi winjo ywak margi. Ukienda kuangalia stage yetu sasa imegeuza imekuwa jua kali. Watu wameweka huko vitu za jua kali zimejaa huko, watu wanafanya hawking kila kitu huko. Sisi hatupati hata space ya kuweka magari. Stage marwa kama ide gari. Stage dung. Wa pengo kama dung. Kwa seti mugik mamoro gavana, to gavana ok dwa timo gik mamoro wa. Kamano. Omewa wacho ne kawuono ni ha. Wazevo mulea moromo. Kuangalia stage yetu sisi hatuna stage. Tunakata ushuru wake tunapangia kwa barabara. Stage imemilikiwa na watu wa jua kali. Ukienda kukuja hapa Migori stage imejaa maji, wateja wetu hata kabla ingia kwa gari unakuta shaloa. Kani hotele koja komargi Henry Ojuang Ogombe joma tatu gi ma Migori wacho nesetend kata kati chungu geche mathoth e county ma Migori ma oting'o mano machbo ma Migori seche ma koth chwe koro pi pongo kabene moko kuomgi onge kata taya ma ginyalo tiyo godo e seche go magotieno. Aywago stage Masuri in a pathetic way. Nwaywago wach uso ma Hispania togi wach uso mantie Keancha. Nikech Keancha koro nyaka bete use Baspa to Baspa weche ng'eny. Tunaita governor haje tukutane na yeye tuongee na yeye tumweleze shida zetu, hataki kuja. Stage ya Sirali imechukuliwa, ukija siku ya Jumamosi na Jumanne imekuwa ni soko, ndio watu wanateremsha hata lori zinateremsha mtumba. Ogombe wa negi sistema wuoyo kod ten piny owacho ma county ma Migori mondo kochop dwaro margi. Kata kamano kod iterogi mana kodi kon koni. Kabende saa koro chopo ma gin giwegi okama koro gidhi kao en weso lusuru. Yie owinji jogi to ka ok onyalo winjo wakawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi Jumapil. Wuok tich ok wabi chulo ushuru mar county. Kamako bi morom kodwa. Waonge wach mora mora, wan gi weche mang'eny ma ok wanyal wacho media te, omiwa thuolo mondo mi rom kodwa wawach weche machandowa. Jorie matatu gi wacho ne gigolo suru mathoth to piny owacho mar county ma Migori kosedeogi. Kabende giramo ni pone piny owacho mar county ma Migori okawo okang' mar ka nigi lwasi makare matimo ohala to gin giwegi ok ginyagolo suru. Ukienda kuangalia vizuri sisi tunatoa ushuru na ni haki yetu tufanywe kazi. Mimi kwenye stage yangu hata reinforcement hakuna. Sisi ili gari kifanya makosa sisi wenyewe ndio tutakimbia tukimbizane na gari kwa barabara. Tatu to wariek to kwa loko pachwa. Odhi yudore kamarach. Meo be wameo. To jogi nyako ng'ingi magi. Niki jogi kata mana governor manyuwuok. Former governor Okotho bado. Nyong'iyo ngimagi kendo nyogi dak maber. To koro en bende nyako ng'ingi jogi, owewe jogi chuodho. Kwachako goro suru gi miuru. Kigik masare yudo tol kanyi golo giko to yudo chuma kanyi golo suru. Kibiri gik masara imiyo suru. Ibiri gik Migori town igolo suru. Eno suru motokok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamana nya George Juma wadhi nyime kama kambi tudruok ma Safaricom koma koregi county ma Siaya ochako gedo mar hospital ma Ting'are sub county ma Ugunja. Safaricom ochiwo kony mar shillings million 50 ma ibiro tiyogo mar gero hospital ka gavana ma Siaya osingoni jochiw thieth ibiro ndiki moromo. Isaac Okech ni kod ler. Kane wuoye nyasi mar yango gedo manyasani mar kama mine konyore manengo ne romo shillings million 50 e kar thieth mar Ting'are sub county ma Ugunja, jatatije kambi mar Safaricom Peter Ndegwa owacho ni kopogore kod bedo kambi mar ohala, giketo maino e konyo ganda mar neno ni gibero ngimagi kotenore kod thieth kod somo. Bende olero ni kar thieth ma Ting'are dhi bedo kod otendni 40, kar rito mine ma konyore, kar nindo mar nyithindo,
kisima pi ma igoyo kod teko mar chieng' kata sola. I believe, based on the work we are doing, we will make this a level 4 hospital in the future. Itakuwa hub ya watu kutoka hapa, hata wengine watakuwa wakitoka upande wa Kakamega, wanakuja hapa. Leo I saw a lady who delivered a child called Consolata. Consolata, I was telling the mother to call her Consolata M-Pesa, kwa vile M-Pesa ina celebrate 15. Ndego wacho ni Safaricom kod M-Pesa Foundation gie sani osetiyo kod omenda madirom shillings milion 200 e weche mag somo kod thieth e kaunti ma Siaya kende. M-Pesa Foundation na Safaricom Foundation, we have spent 200 million. What? 200 million. 200, yeah? Milioni 200, si ndio? Hapa Siaya County, yeah? Tumetumia pesa hizo kwa shule kama, let me give you the Oboch Primary School, Kamedo Primary School, na pia kwa health center. Nyangu is under construction, na sasa tumeanza hii, si ndio? Korka kore. Gavana ma Siaya James Orengo puoyo sir ma kaunti osebedo ka yudo kowuok kuom Safaricom Foundation. Orengo wacho ni tok gedo mar kar thieth no rumo, tende biro neno ni oket jochiw thieth ma oromo, ka gigeto chwalo ting'are rang'iny mar osiptal mar sub-county. Kwa hivyo tutafanya hii kazi vizuri. Wale wataalam ambao county government inatakiwa walete katika hii ambao tunajenga, tutaleta wataalamu. Lakini msichoke, vile sisi wa health amesema tunataka hii iwe sub-county hospital, level 4 hospital. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Siaya Martin Konyango omedo ni kar thieth no ochwal e rang'iny mar level 4 kendo biro konyo jodak ma osebedo ka wuotho kilomita 25 e manyo thieth e osiptal ma Ambira. Isaac Okech, Ramogi TV. Buche mag lwenje ma kit chwech ma anyuola thiro ka gidwaro giyal gi owuon oyang no sebedo medruok mag lwenje go e kaunti ma Homa Bay. Kaloro kod coordinator mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Katag, Basra Dahir, gitwako jokanyo mamoko manyo yore mag tieko godo lwenje ma kit chwech ka oting'o wito oko yalo buche ma kamago oko mar doho. Achiel kuom jokanyo go gen jofwambo ma omi tiegruok e wi riekni mag chwalo lipodego. Omedo ni gibiro bedo ka giluorore e kor gwenge ma Homa Bay ka giromo gi jokanyo kara giromo gi jokanyo mamoko. Carries the parental responsibilities because it is lacking. Sometimes parents are not coming to court to act as witnesses and to protect their children at household level and also at the community level. We also engage the judiciary because of the prolonged process when it comes to accessing justice for survivors of gender-based violence. And also parents, just basically building their confidence, sensitizing them, for them to also be aware of the current challenges at the grassroots level because some of them are not also aware. Barriers we are experiencing when it comes to gender-based violence, we have the issue around kangaroo court, and as I just mentioned, we engage the chiefs, especially during their weekly meetings because some of them are normally called when it comes to the kangaroo courts. They say that they take part in the kangaroo courts, which hinders access to justice for survivors of gender-based violence, and as a result, it gives them psychosocial trauma. So we engage with the community gatekeepers, village elders, we engage with the chiefs, we engage with teachers and parents for them to be aware of the correct steps to report cases and for them to also do away with the kangaroo courts. Kambi mashabiki.com ka okale chenro mare mar konyo oganda ma idendo ni Shabiki na Jamii ochiwo tangi mag pi e skunde maromo 20 kar chung'o od bura Matiati, kaunti ma Baringo. Kane gilose skund sekondar ma Koloa, director mar kambino Fred Afune olero ni tenge mag pi mag lita 10,000 biro konyo jodak ma kono ma osebedo kod chandruok mar pi. Kadwarogi en neno ni jopuonjre nyalo keto maino margi somo maonge chandruok mar pi. Bende giwacho ni ma en mana chakruok mar bero kara ber ma kama ma gigeto riwo lwedo kod jotelo mamoko e konyo oganda. Huge storage capacities for students to be able to pursue their studies. And you can see that even in spite of all the difficulties around this area of Koloa, that the results have been pretty good year on year
in the national examinations. Ili sisi tufambie area hii na maendeleo. Serikali ingie, donors waingie, makanisa ingie, na hii area itabadilika na itakuwa area mzuri. Kuna wale walikuwa hapa wanaitwa shabiki.com ambao wametusaidia 10,000 liter tanks plus sanitary pads, about 1,500 boxes of sanitary pads. Nyakuramogi erokamana nya wadari mono wakau yueyo chenro en maro imorena no otekara mogi TV imorema anodota Katarozi Marusenge Boot Kudo School amosoma mana Mary togi baba na Walter. Ramogi TV tunakupata kabisa mimi Collins tukiwa na Purity Chebet hapa kwa Bargak. Angoma Rachgiri Migori County makoko kunyal rumoaru na tela ka en Migori buare penjo kamano. Oraro wodnya seaja mabinju asembo neni gijao de Violet Oraro mano nyaka buoch obera erokamano Ramogi TV imore morto okrach katelo biro dala makmana ni kikubed otego mar siasa paro ni ote makamano na sesa mano Fred Osuru Ramogi TV mabarak ndamu wod wathonger kadim aneno live kan wathonger kadim amor kabisa kod honorable Mark Nyamita wan dongruok ma wadwaro mi jenziti je bende yawa paro ni mano ote ma ikalo kanyo ne serikal kata kamano kiwacho ni nga waringo wadhi duka matinja koro mogi kidhi mabor pod wantiere koda weche mamoko. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauche lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil koda jawa maliet kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunja luo kapela nako ni wangne ka wadokota nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungania boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa.
E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir, kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko, mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi, kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwarengwa ne wang' Yesu. Dongwarengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni pau tuke tim mar Harambee Stars oduogo pacho odiochieng' ma kawuono ka giwuok e piny mar Ivory Coast kama ne giwuokie e modhi mar gonde 3-3 gi tim mar Gambia e tuke manyo otiko mag tuke pinje duto. Stars kotelne gi kocha maduong' Benny McCarthy biro bedo maonge mathoth kanya ka gitim ikruok ne tugo e kindgi gi tim mar Gabon chieng' Jumapil. Kane oloso gi jofwambo tok mole alap ma Jomo Kenyatta International Airport, Benny olero ni pod gin gi geno mar ng'ado otiko katugo e kindgi gi Gabon nyaka giduoko makare. Riwruok matayo tuke adhula pacho ka kwa jera mag adhula mondo chop kar rombgi e alap manyayo. Turn out in large numbers, on Sunday to come and support the team because it's quite important. Playing first time at home in 4 years, I believe everybody wants to come and see what the national team looks like, after quite a while, and the new team that is being assembled by Coach Benny. So hopefully our fans can turn out in large numbers and come to support us, and we promise to give a good account of ourselves. Very strong because they're the number 1 in the group now. They're top, ahead of Ivory Coast. So, yeah, they can't be taken lightly. So, yeah, I think we're going to assess today the team. And then hopefully tomorrow we would have had loads of recoveries and players fit. But you have to try and utilize every player in the team. You don't want... Tim Harambee Stars oduogo pacho ka odiochieng' ma kawuono ka giwuok e piny mar Ivory Coast. Mano en report mar